ma Migori. Koro na tudre achiel kachiel kod Jo Juma kowuok e kaunti ma Migori mondo mi wane ler mathoth nyaka sani chenro no chako kanye to gichopo kure to gin gik mage magigeto yudo bang' yudo tiegruok machalo kamano to ahinya ne jodak e kaunti ma Migori. Jo Juma miwane chal mar wach. Makare nyaka samo weni wantie skun pai marno mar nyarach bedire e sub county no Marongo kabende kinyalo ng'iyo toka kanyo no kantie nyasi obende nyaka sani koro dhi nyime nyasi obende nyaka sani koro mano motende kod tuono mar kansa e county ma Migori kama bende kwacha kang'iyo batha kora chich nitiere kama bende jopuonjre kata rawere go manyiri bende dhi nyime koro imiyo gi chanjo no mar human papilloma virus me achiel kuom okenge ma itiyo go kendo kod tuono mar kansa ma kofuku mar nyuol sama wuoyi ni nyasi ne mabende nyaka sani otayo kata bende otele kod governor ma Migori Agnes Ochilo bende nyaka sani kod jotelo mopogore opogore bende koro chopo ka mar wuoyo kod oganda yo makare ma inyalo konygo e kedo go kod tuono mar kansa e county ma Migori kwang'iyo county ma Migori tuono mar kansa to ahinya manero ma bende mako fuku mar nyuol en achiel kuom mano bende koro thoth ahinya e county ma Migori kendo oganda mathoth ma bende koro tuono oseyudo ka bende omiyo koro migepe mopogore opogore koro wuok oko mar keto kenge makare mar puonjo oganda yo ma inyalo geng'go tuoni mar kansa e county ma Migori miadeka mathin mondo koro akel apisa mochweche go ma kedo kod tuoche go mok gam ma idendo kaka non communicable diseases e county ma Migori mar ng'eto nyaka sama wuoyni chal maro ka tuono mar kansa chalo nade okenge mage mwaseketo to bende wang'e tuono mar kansa en tuono kende mantie kod chanjo kansa ma kofuku manyuol nitie kod chanjo midendo kaka HPV ang'o mo nyaka sani pod oganda pod bedo kod tuoni to nitie chanjo ma onego bed koro itiyo godo e geng'o tuoni erokamano adwa ni mondo koro ilerno mana machuok odiochieng' ma kawuono en kama bende koro upuonjo oganda kod tuono mar kansa kendo ujiwo oganda bende mondo koro kaw chanjo no mar HPV nyaka sama wuoyni tuono mar kansa chalo nade oganda ma Gami county ma Migori chalo nade. Erokamano ahinya Juma gi nyinga iluonga ni Paul Otieno Lik chung'ne tuoche miluongo ni non communicable diseases tuoche mok gam figures wa mag kansa e county ma Migori ok ber ahinya nikech waonge gi registry cancer registry bo wantiere gi jotuo mayudo thieth e kuonde moko maoko wan gi total of jotuo manobedo diagnosed last year ji 68 out of ji 68 wayudo ka cervical cancer ema lead gi ji 27 to gima lit ni cervical cancer lead gi joma obedo diagnosed to wayudo ka en 100% preventable through screening, serial screening to gi human papilloma virus vaccination monego bene wachuo nyithindo matindo ma between age 10 nyaka 14 to kata kamano odiochieng' ma kawuono wamake mbele mopogore gi kaka world onego bene mak World Cancer Day bedo ga tarik 4 dwe mar ariyo but marwani obiro mbele nikech nitiere gima sirikal organize maduong' miluongo ni World National Cancer Summit ma koka dhi bedo mokwongo e Kenya mangima ma oluong jowa mang'eny kore momiyo waneno mondo wabed gi marwani kawuono mondo mi watem sensitize community mondo gibi mondo timnegi screening kasto wagol stigma ni kansa ok en ticket mar ng'ato tho kansa en kopono yude chon ten giminyal thiedh kaka tuo moro amora wantiere gi doctors manyalo timo ne ji operations kapok odhi mabor ahinya timo operation ma ng'ato changi. Erokamano. Iwacho ni tuoni mar kansa ahinya ma kofuku manyuol en mano minyalo geng' kitiyo kod HPV ok ang'e sani kwan oganda mosewuok oko mar kawo vaccine ni chalo nade. Ka lero maber kwan oganda mosewuok oko nikech nyocha wan gi January en National Cancer Awareness Month koro nyocha wawuok oko kabisa wadhi e skunde wachanjo nyithindo matindo wayudo numbers maber kabisa wayudo wasudo nyithindo 9,000 gi wiye okan gi kwan maber ahinya but ang'e ni en 9,000 gi wiye to mine mosetimo ne gi screening e dweni bose kale 1,200 to wayudo kamano ber kabisa nikech mano yud ka ne nigi waluongo ni lesions manyiso ni ginyalo develop cervical cancer ne wamiyo thieth ma kendo koro gin maber ma koro gin masawa ma koro gimoro ni kansa nyalo mako gi mar dong fukuni okoro ok nyal bedo. Kwatieko nitie moko kuom jogo bende dak kod kansa kata ma bende osechango mondo owuoyo godo kinde machuok mokalo giwacho ni nitie pek e yudo thieth moko dhi Eldoret moko osebedo ka dhi Nairobi kaka wantie county ma Migori wantiere kod gige thieth moromo manyalo miyo oganda thieth mar kansa e yono makare. Erokamano ahinya kaka sani Migori
The county no procure CT scan makonyo in grading mar cancer. Wantie gi mammography monengo beni timo diagnosis. To wayudo ni pod wan gi challenge. Wan gi challenge maduong kabisa en ni waonge center but in private. Koro anything private may be very expensive for a common person. Koro wakwayo manani the county government gitelo manyien mar Dr. Ochila Yako bro konyowa mondo mi wadhi mbele nikech aseneno goodwill from the first lady and I'm very very sure ni odhi mako lwetwa mondo mi wabed gi gik machal kamago. Erokamano ahinya. Mogika neno ka iwacho ni kansa mamako nyaka breast cancer mako nyaka joma chuo. Cases mag joma chuo mayudo breast cancer kwa tieko chalo nade? Currently wan gi chuoche adek man gi breast cancer in our county. Mabe achiel neno kawuono wuoyo kodwa ka. Wantiere gi moko mane ne ok nyal chopo because ne moko no ne tuo, moko bende nigi shida mopogore opogore. But gima danyis chuo ni gin bende breast cancer nyalo mako gi kaka joma mine, but gidhi for screening and mammography. Anything magineno machalo swelling kata nodule gimoro malokore darkening mar skin mar breast gidhi for screening and mammography gi ultrasound. Erokamano. Erokamano kinyalo winjo mano moko kuom paro kata maka weche maleo mabende koro gol kod Migoso Le ka bende ote maduong' bende thoth nyo bende osewuoyo ka wacho en oganda nego wuog oko kendo koro ng'e chalgi ka otende kod tuono mar kansa. Tuoni mondo mi geng'e en nyaka ing'e chal ni chon kendo koro idhi e pim chon e kinyalo geng'e yono makare. Pod wantiere ka maluoni mathoth mabiro mi kaka seche madhi. George Juma kapok awe idhi mana ponono jok mage ma ochopo kar kanyo aneno ka nitie samoro nyithi sikul mantiere kar kanyo gin jok mage ma ote ma kama kata puonj ma kama e geto ahinya e puonj mibago odiochieng' ma kawuono. Ayenyo odiochieng' ma kawuono king'iyo wan gitieko nyithi skul bende nyaka sani dhi nyime kod kawo chanjo no mar human papilloma virus bende nyaka sani ichiwo machiegni kacha. En chanjo no bende koro konyo e geng'o tuono mar kansa mako fuku manyuol. King'iyo toka bende tie apisas pogrupo wuok e Migao no mar thieth kaachiel kod migepego mag ji giwegi. Ka bende puonj maduong' ka ok get mana rawere matindo ma e skul kende. To oganda mawuok e mopogore opogore bende koro kel ka moting'o nyaka nyamrerwa ma bende koro dhi kawo ote machal koda ma kendo koro chwale kor gweng' mar puonjo oganda yono makar ma ginyalo tiyo godo e geng'o tuoni mar kansa. Ma ya fomara kantiere county ma Migori ong'adogire mondo ang'o miwa weche mathoth kamago e weche manyien maga kagi kacha odiochieng' ma kawuono chieng' duol